mos ne familia mar Dalmas Otieno mane jatelo mar Andega manong'e kuma ngima ochomo. Wakanyo koro ni doho tuono OCS machon ma Nairobi Central Samson Talam gi achije mamoko rambun ewi buch nek mar rawere Albert Ojwang. Doho no wacho ni we achije go thuolo nyalo rocho neno. E doho achiel no anogono makibira ne olim bura mar nek manotimore e ward mar hospital ma Kenyatta kaka jafwambo marwa Elizabeth Ajode leronwa. En ng'eto ma oketo ohinga ne OCS machon matesendo bila ma Nairobi Central Samson Kiprotich Talam kod achije wetene bang' tamogi rambun ewi buch nek mar rawera Albert Ojwang mane onegi e tesendo bila no ma Nairobi Central. E nyim jang'ad bura Justice Diana Kaveza okinde mag achije go oywak ne doho mondo miwegi thuolo gi rambun ka achiel kuom wach magin go en ni Talam kod Lange ne osechung e tich ma ok ginyal rocho neno. Justice Kaveza kata kamano ong'ado ni achije go pod biro bedo e od ang'ech nyaka joneno manie burano chiw nendgi. Doho nyiso luoro ni achije go nyalo rocho neno mantie. Such reasons include the likelihood of absconding, interference with witnesses, danger to victims or the public, endangerment of national security or the public interest in pretrial detention. 1. Seriousness of the charge. The prosecution argued that the charge of murder carrying the death penalty upon conviction creates a strong incentive for the accused persons to abscond if released. Kaveza okwedo dwaro mar okinde go ka owacho ni kata obedo ni osechung gi e tich pod gin kod mbii manyalo rocho joneno mamoko kuom gin obila. Bende omedo paro ne jobura pek ma buch Albert Ojwang ni godo. In the present case, the unrest that followed the death of the deceased cannot be dismissed as a passing incident. The widespread protests, the destruction of property, including the burning of Mawego police station, and the climate of fear generated are indicative of the heightened sensitivity surrounding the matter. Burano bende ne obedo gi mutni bang' jago moro pore kagoyo koko kendo wacho ni owinjore maki jalupo gai mar obila Eliud Lagat kendo kete kaka achich maduong'. Arrest Eliud Lagat! Arrest the main suspect in this case. Without the main suspect being arrested, Kenyans will not get justice in this case. We will not forget. We will not forgive. Kokono ne obogo jang'ad bura kendo ne ogolo chik mondo maki jagono kendo tere tesendo bila makibira gi ketho mar rocho chenro mag doho. Same person, take him to Kibera police station. I'll be the complainant here. Interference creating a disturbance. Take him to the police station. E doho nogo bende owinjo bura machielo mar nek mane otimore osiptal maduong' ma Kenyatta. Nek ma itudo go jago manyinge Kennedy Kalombo Tole mane owinjore omi thuolo mar yie kata dagi ketho mare. Burano ne okogoyo okang' maduong' bang' okinde mag Kalombo Tole tamore yie gi report mar lakteche manyiso ni achijno wiye tamam. Giwacho ni Kalombo Tole pache ok ler kendo nyaka tim nonro manyien. We expected that the accused should be observed 7 over a long period through lengthy sessions, and lengthy notes should be detailed and furnished to this court and to the defense and the prosecution, showing how the conclusions are arrived at. My lady, this case is not like most others in the sense that the mental assessment report being carried out here is not merely perfunctory. It is not merely to check a box. Kaluore kod kwayono, doho wacho ni gibiro chiwo chik kadipo Kalombo Tole owinjore opim obwongo mare kendo. Burano ibiro lim tarik 22 dwe mar 10 higani. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.